Ramogi en tarik ang'wen dwe mar 9 higa mag 2023 thuolo mari mondo miyud weche manyien e chenro mar Migago mag weche ma wamiyo pek. Is for us to work together and converge our efforts on African priorities. Nyasi mar pinje Afrika ewi lokruok chal ma kor lwasi ochakore ayange boma ma Nairobi ka jatend Kenya William Ruto okwayo pinje Afrika mondo riwre. We'll actually have sugarcane in the next 4 months. So by 1st of December, we'll have enough sugarcane in this country and we'll stop importation of sugar. Kibi mag sukari maimbo mar Kenya biro yaw mar chako tich dwe mar 12 bang' lorgi kuom dweche 4. The suspect sensed the presence of the officers and tried to escape. Bila Manambali, County Mabusia, omako bunde 2 kido mag G3 kod lisasi 20 mag chich ni ne ichano tim godo maundu. Kamano nyako Ramogi kumio Ramogi TV ne weche manyien chenro mar Migago parni kaka pile. Namba matudruok en 2-6-0 yuda 1-1 kokale Facebook page mar Ramogi TV 1-1 Twitter Ramogi TV to kod YouTube Ramogi TV kamimi apachi kendo wago mbaka e weche mopogore bed kod we chakruok nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni Kenya biro tiyo kanyakla gi riwruok pinje Jo-Arabu mar konyo jolo chenro mar pidho jopuonjre e skunde ma pachoka. Kano lose jamano rwako jatend Migago mochung'ne aluora pinje Jo-Arabu kata United Arab Emirates Mariam Al-Mehiri e Amex ma Harambee House Nairobi. Gachagua nowacho ni riwruok pinje go nigi winjruok makare gi Kenya ka koro gigeto tiyo kanyakla e bwo chenro machiwo chiemo e skunde ma Thurka mong'ere kaka school feeding program. Nowacho ni Kenya dwa luwo ling'any mar pinje makamago masani oseketo kenge makoro konyo jopuonjre duto yudo chiemo ka gin e skunde. Oleo ni Kenya geto medo kwan jopuonjre ma yudo chiemo e skunde kuwuok milion 1.8 masani biro chopo milion 10 kochopo higa mag 2030. Gachagua wacho ni chenro makamano nyalo biro medo kwan jopuonjre kuonde somo ma Thurka. Migago nopako Kenya kuom siro romo ma loso korka lokruok Ruto Mariamo e kor lwasi. We have just come out of the worst drought in 40 years after 5 failed successive seasons. And as a result, millions of children are out there not going to school. And we have tried and it is working in areas where we have a school meals program. The enrollment in the school is very high and the retention rate, the children stick in school. So we really want you to intercede for us with your government, to be our advocate and see whatever support you can give to this country in that program, and it's well laid out in the concept note that we sent through diplomatic channels, and we trust that in keeping to our tradition and friendship, the United Arab Emirates will hold our hand and assist us in that aspect. Ka wadhi nyime en ni dhungruok mar nyamburko kwako boma ma Kisii e kinde ma jopuonjre mag higa achiel donjo e mbalariany mano ma Kisii. Kama endin kaluwore ni mbalariany no en mano mane dhi yudo jopuonjre mathoth mago mabende biro yudo kwano mar 8,000 mabiro bedo mbalariany mabende nitiere kod jopuonjre mathoth mariwore kodgi e higani. Ma en bang' ka mbalariany ne chenro ma opogore mar rwako jopuonjre e skunde ma udho dhoudi gi oyaw okinyi makawuono. Mabedo kwa tudre kanyo kod reporter marwa Crispin Otieno mana machiegni kaendi 1-1 mondo mi wane ni to boma ma Kisii chalo nade nyaka gi eseche makamagi. Kodhi komachielo en lokruok machal ma kor lwasi osekelo lokruok kata mana ne kido kod timbe oganda. Kinde mokalo oganda luo osebedo kadhi manyo lupo kata mana e gwenge mamoko kaka Turkana ni mar kuom thuolo malach ogendni ma kuonde go ne timo tije mamoko kendo ne ok omako motegno chenro mag lupo kata doko ni gin kod nembe. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero lokruok machal ma kor lwasi
osemiyo kata mano gendi mayande ok odewo lupo bende koro sanya donje chenrono ni mar yore mamoko mag yuto osethirno nikech rochruok mar alwora. Sa 12 okinyi kor lwasi ler kopogore gi winy mafuyo e kinde ma chieng' baro boche gi nyadhi kokelo ler mar lando chakruok mar odiechieng' machielo. Jolupo mane ogowo gi midhiambo mokalo timo ikruok mar chako lupo e kinde ma jowetegi mane oywayo rimba otieno tulu dhiro ngai machwalo yie ka gichomo gowo. Lupo en yo manyien mar yuto ne jodak ma Turkana bang' lokruok mar kor lwasi kelo midhiero mar oro ma kinde ka kinde kelo tho mar jamni kendo weyo jopith gi nong'no, midhiero mar kech kod chuny modolore e weche mag pith mar jamni kalure ni thothne jodak ma alworani ong'ere gi pith mar jamni. Kwand jopith osebedo ka dok chien kuom kinde e kinde ma kwand jolupo to medore. Turkanas came to fishing as an alternative when their livestock became started dying due to severe droughts, and that is several years ago, and then they perfected the art of fishing. E kinde oro kech kod nong'no thoro gawo jodak gi wang' mokolo kudho ka geno mar pith e alworano koro chalo kama donre e kinde ma lupo e nam Turkana to chalo mosechako chiero geno mar dhi maber ne jodak. Kata obedo ni nyaka nene oganda luo modak e alwora mar nam ne fwenyore gi weche lupo, chenro mar lupo e nam Turkana kata kamano opogore e yo machalo kama. Jodak madhodi ma Turkana kende ema oyienegi timo lupo e nam ka oganda luo to tijgi en iko rech mosemaki kendo usogi ne jodak malworano kata ne jodak ma pinje malibamba. Ne inyalo kaka sani kendo chumus michitholo rech go oling. Chonda kene yudo ka sani en na iro ka en na iro. To amo dwok mano piny nokuma rech. Joluo ko yuwa no dhi nam. Joturkana wenyewe gin ma gilupo. En mokelo ni rech. Kit rech mayudore e nam Turkana opogore gi mago mayudore e nam Lolwe e kinde ma lokruok mar kor lwasi bende bwogo kwand rech mar mbuta e nam Turkana kaachiel gi mano ma nam Lolwe. By around 2020, they were reporting around 12 metric tons. By around 2021, we saw almost something near 15,000 metric tons. Our main place, which was the biggest fishing ground, is the Ferguson Gulf. And Ferguson Gulf has really experienced low catches at the moment. E dho nam Lolwe, Ramogi Fred e kind jowadgi ka gidhi nyime gi chenro mar lupo. Tich mosetimo kuom higni buora e nam Lolwe. Olero kaka lokruok mar kor lwasi chwalo midhiero e nam Lolwe kaachiel gi alwora mare, ka bende olero midhiero manyalo yudo jodak kod jolupo poni ok ginywako lwedo lwenj gayo lokruok mar kor lwasi. King'iyo kae wan wetland. Ka ng'ato biro mobete mochako gedo kanyo, nyiso ni gik manyo geng'o pi ok nyal kalo kocha ka. Pi koro nigi thuolo mar kalo. Nyiso ni pi koro nyalo overlap. Kanyo ma koro winjo ni pi omonjo jomoko loka machielo, jomoko koro dar. Sani gi lupo masani, kinyalo kata kwerewa mano lupo chon, sani ka nyalo chier. Maduong' ni koro dhi nam sani. Nyalo wacho ni to ika ura dogi. Kisani janam kale matek rech onge. To gima kelo rech mar ronge ni mokwongo wan gi kaka industries moko ma tiyo gi chemicals. To gik machalo kaka chemicals kendo donjo e nam. Koro chemicals kosedonjo e nam to interfere gi wach rech. Kich koro nyaka oxygen bende koro gitieko e pi. To rech kosedo kama oxygen onge, kanyo ok onyal bete. Ka giendelea gi timo mano, nyiso ni nam ni biro dong' kaka yaw moro ma kata gimiluongo ni rech ok bi bete. Lokruok mar kor lwasi dhiro oganda kendo chunogi mar loko kitgi gi timbegi. Ka koro penjo en ni, kaka oganda jokanyanam, bende waparo ni wan gi ting' e weche mag rito alworawa kata jiwo lwenj lokruok mar kor lwasi. Kalure gi jatend migawo mar limbe, Penina Malonza, lwenj kedo gi lokruok mar kor lwasi en ting' mar migepe duto, kalure ni sektas duto nyalo mana dongre e alwora makare
kod chal makare mar kor lwasi. It's cutting across all the sectors. It's not only the sector of environment, it's actually cutting. Everybody is impacted. Mbaka podi goyo ka pinje Afrika timo ikruok mar romo magalamoro e boma ma Nairobi. Motisi ni Africa Climate Week 2023 mabiro kelo kanyakla jotend pinje makwandgi oingo 28 gi welo makwandgi oheo 12,000 mawuok e pinje Afrika e twak mar weche alwora kod lokruok mar kor lwasi. Piny koro yuso, chieng' nimo karwako mudho. Kawarito chako odiechieng' machielo, iparonwa ni wakawo okang' mar rito alworawa mondo waga lokruok mar kor lwasi kokalo e okenge ma piny owacho chwalo kaka pith mar yien e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano James kuom weche mag kedo kod lokruok ma kor lwasi. Piny owacho ojiwo jogo ma hikgi osechopo 7 kod jogo modak kod ng'ol kod nyithind kiye mondo wuog oko mondo ondikre chenro mar Inua Jamii makoro dhi nyime kaunti ma Migori. County Commissioner e kaunti no David Gitonga kaachiel kod apisas mochung' ne ngima oganda social protection e kaunti ma Migori Betty Amondi wacho ni chenro mar ndikruok dhi nyime makare sub counties duto e kaunti ma Migori kendo jiwo oganda mondo rwak chenro ni. Gitonga wacho ni piny owacho dwaro neno ni jogo duto ma hikgi romo 70 mantiere kod ng'ol kod nyithind kiye ondiki e bwo chenro mar Inua Jamii mondo giyud omenda maromo shillings 2,000 kowuok kuom piny owacho dwe ka dwe. Magibiro e kinde mar riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo chenro mar ndikruok oter nyaka e kor gwenge mondo jogo ma igeto gi chenro ni oyud yot. Jagoro mar riwruok mar oganda mong'ere kaka Migori Civil Society Forum Titus Orwa dwaro mondo chenro mar chudo ma jodongo mondiki e Inua Jamii otim kokalo e simu kata oternegi omenda machiegni kodgi mondo gibed gi ka giwuotho ondamo mabor ka gimanyo chudo. Offices and get yourself self-listed. The older persons, you don't have a number, it is mass registration. But for the persons with severe disability and the orphans and vulnerable program, we have targeted numbers which will be shared with the sub-counties officers, and we are able to get these numbers. The cabinet made a decision to ensure that they recruit 500,000 additional people to the Inua Jamii program. So what I can say that we're targeting people over 70 years, 70 and above. Kik ng'at moro amora mosetieko higni 7 kadhi mbele we moko ndiki. To ka nitiere kwan moro ma sirikal ogoyo ni ina constituency gidwaro joma kama, ina ward gidwaro joma kama, kwanono kik tigo nikech ka oti kode to dhi oyud ka ji moko nitiere ward mang'eny, gin gidhi dong' gidhi kanye. Jaduong' ma namba mare mar simu ni e nyinge mar Safaricom, ng'ani yorne pesa ne e simbe direct mondo gine pesa modhi tiyo godo kor ka wuoth kik cham pesa na ni te. Kembe sukari imbo mar Kenya biro chako tiyo kendo dwe mar 12 higani. Maen ler mogol kod jakom duol mar chiemo e pachoka Cornel Serem bang' piny owacho wacho ne chungo chenro mar rego sukari ema okum kembe mayudore imbo mar Kenya kuom dweche 4. Ma kaluwore gi kwayo mar jakom mochung' ne pitho mag olembe Cornel Serem, ka Serem bende wacho ni loro mag kembe go notimore kaluwore ni jopur mathoth ne beto niang' kapok otegno gino maketho ber gi nengo mar sukari. Serem osingo ne jopur ni bang' chako tiyo mag kembe jopur biro do chudo margi ma ok olewo kendo ni gibiro chungo golo sukari e pinje maoko kaka yor chiwo thuolo ne jopur ma pachoka jiwo pur kendo medo yuto magi. Kazi yangu ni rahisi, watambulishi tabi kabisa. Baada ya hii Tuko tumesikia kwamba tumefunga factories sukari, especially those who are in the western region na Nyando region. Purposely kwa nini tuliamua kufunga ni kwamba hatuna miwa kutosha kushaga na kuproduce enough sugar in those factories. Quite a number of factories were processing immature sugar again, which we felt that they were actually doing much on production of molasses and ethanol, which is not what we have the skin or intended purpose. If we do close for 4 months,
quite a number of acreage will actually have mature cane in the next 4 months. So by 1st of December, we'll have enough sugar cane in this country, and we'll stop importation of sugar. Kadhi County Mabusia, Pisas Magobile, Bomambale, County no Mabusia, Onwano Bunde, Ario, Kidomag G3, Kod Magina Prario, Kodario, Kagimako Achicha, Chelmo, Achurani, ne Enapise, Kidi, GSU, Mane Uchungi teach. Kalu record OCPD Gwengego George Ongozi. Achijino neo maki koda pisa mago kwachiki kendo yudo bunde manokano e ugunia kendo pando machigni kod aura masio. Ongozi wacho ni bunde no kachiel kod magena gin mago manogoli port ni ne okwale kambi moro mara pisa ma GSU gwenge ma Kopsiro, Mount Elgon, jumbe ariyo mokadho. Kachijno yang kaka mano chungi tich kanitude kod weche mag kuo kod njore mamoko. Olero ni biro chwale nyimdo to kanonro setieki. The officers, when they arrive at the home of the suspect sensed the presence of the officers and tried to escape to the nearby sugar plantation. He was arrested at around 10:00 hours. After interrogation, he led the team to where he headed the 2 G3 rivals near River Suo Bank, approximately 500 meters from his home. It was established that the 2 rifles were found in a Manila. As we can see, the service number is for the ex-GSU officers. The suspect is with us. Kaudhi County Makisi, Pisas Magobile County Makisi, Medopoyo Kang, Majo Tendigine Okao, Markelu gi kanyakla gi ageto mar miyo gi puonj motenore kod ngima kod kedo kod dangni mag paro, weche mag pek mar ngima to kod tich. Chiendo makama mano bagi Kisii okelo kanyakla Pisas Magobila kidieny ma CIPU mochiwo thuolo ne Pisas chiwo pachgi wikenge mag paro ni nyalo tigo e kedo kod midhiero mokwakogi. Jokanyo kamoting'o jochiw hocho mawuok e kar thieth ma Kisii nojiwo gi mondo giwuog oko kendo loso e kinde ma gin gi dangni mag paro kendo manyo hocho e kinde machon mar duoko piny kwan lipode mag kawo ngima e kindgi. Of our officers just coming together so that we can share, we can catch up, we can bond out of the normal working routine. And we believe that such kind of events allow our officers to share their experiences. It allows them to share what they think is not working well with them. This is a synergy session whereby members are able to come and bond and meet together. And I spoke particularly on mental wellness because there's no health without mental health. And being that these are people who sacrifice a lot for our nation, it is important that once in a while such kind of synergy sessions are organized to help them sit down and reflect and also give information on. We many times see people committing suicide. By the time they commit suicide, we have failed to recognize what we call the red flags of depression. And therefore, at KTRH, luckily, these officers are recovered medically, and their cover is accepted at KTRH. We have enough personnel on mental health. We have psychologists, we have psychiatrists, and we have a unit that is able to address their issues. Kapodwa ntiere County ma Kisii, dongruok ma nyamburko okwako boma ma Kisii kinde ma jopuonjre mar higa mar achiel donje mbalariany mano ma Kisii. Kambalariany nogeto yudo kwan maduong' ma jopuonjre higani, jopuonjre maromo 8,000. Watudre kod jafwambo marwa Crispin Otieno ne lera mathoth. Crispin, erokamano kuom yudo thuolo maloso kodwa e chenro mar Migago. Boma ma Kisii odich, mbalariany maduong' ma Kisii odich, kwan jopuonjre mathoth ma jopuonjre mariwore kod mbalariany no ne higa mar achiel 8,000, kwan mabende ohingo mbalariany mamoko duto e pacho kaendi higani. Chal nade e gwenge ma Kisii? Mana kaka wacho kawuono okinyi ma kawuono kata boma ma Kisii ne obedo kod dich kalure kod donjo mar nyithindo kata puonjre mag mbalariany ma chopo mbalariany mano ma Kisii University. Adwani mondo koro alos kod moko kuom jokanyo ma mbalariany mondo lenwane ka gino matimore odiochieng' ma kawuono.
kwa kuzungumza tu kwa Kiswahili ili tuweze kufahamisha watazamaji wetu ama wale ambao wako nasi hapa. Hapa tupo katika uga wa chuo kikuu cha Kisii, ambapo unavyojua ni chuo ambacho ndio mara ya kwanza kupata idadi kubwa zaidi kushinda vyuo vyote nchini, kwa wale ambao watakuwa wakiungana na vyuo mbalimbali nchini kwa mara ya kwanza, kwani chuo hiki cha Kisii kitakuwa kikiwapokea takriban zaidi ya wanafunzi 8,600 hivi. Na sasa nataka tu kuzungumza na baadhi ya wale wasimamizi wa chuo hiki waweze kutujengea tu taswira jinsi hali ilivyo. Tumekuwa tukiona msongamano mkubwa katika mji wa Kisii. Hebu tuambie mpaka sasa hali ikoje ndani ya chuo hiki cha Kisii? Nashukuru sana mpendwa mtazamaji. Katika chuo chetu cha Kisii hali iko shwari. Tulikuwa tumetarajia wanafunzi takriban kama 10,000, lakini kama masaa 8 hivi tumepokea wanafunzi zaidi ya 6,400, na tunashukuru kwamba Wakenya wameweza kutuamini na kutupa wanafunzi kiasi hicho, na tumewezeshwa na mitandao ambao tumeweka katika chuo chetu ambayo inafanya kazi kuwa rahisi hivi kwamba tunaweza kuwapokea wanafunzi wakiwa hata nyumbani, tukiwaratibisha polepole ili wanapofika hapa ni kutamatisha mipango ya kuwapokea. Wale wachache ambao hawajafika tunawatarajia wakati wowote waweze kufika, na pindi wanapofika tuko tayari kuwapokea. Pia katika masuala ya kutafuta government support, scholarship na help loans, tuliwezeshwa na mitandao hiyo, tukatengeneza table ama meza ambazo zinawasaidia wanafunzi ambao hawakuwa wameitisha msaada wa serikali. Tumewezeshwa kupitia kwa hiyo mitandao, wanafunzi wameweza kuomba scholarship na loans. Karibu 76% ya wanafunzi ambao tumepewa katika chuo hichi tayari wameapply for scholarship na help loans. Wale wachache ambao hawajafanya hivyo bado tunapoongea hivi wanashughulikiwa, na mwisho wa siku ya leo hadi kesho tutakuwa tumefikisha asilimia ile ambao tunasema ni nzuri. Alafu pia kuna ile swala la serikali imekuwa ikisema kwamba wanafunzi hata kama unatoka katika familia maskini, familia ambayo inajiweza, unapaswa tu kufika katika chuo kile ambacho uliitwa kusomea. Je, hali koje hapa? Wanafunzi wale ambao hawajalipa karo wanaruhusiwa kuingia? Nashukuru sana kwa swala hilo. Kwa hakika katika utaratibu wetu wa kuingiza wanafunzi tumefuatilia maagizo ya serikali vilivyo. Ikiwa kuna mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa na challenge ya kuweza kuingia chuoni hata kama hakuwa amelipa karo, hatukuwasimamisha kuwa processed kuingia katika chuo chetu. Maana tumesikia wito ambao CS alitoa na hatuwezi kuwanyima fursa hiyo ya kuingia chuoni. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amenyimwa nafasi ya kuingia kwa sababu ya kutokuwa na karo. Tunangojea serikali ikimaliza shughuli zake za kuwaratibisha kulingana na zile sehemu 4 ambao wametuelezea kwa hii new funding model, basi ndio tutaanza kushughulika na wanafunzi baada ya serikali kumaliza utaratibu wao. Kwa wakati huu kila mwanafunzi ambaye anastahili kuja Kisii University, kama ni swala la fees, asikae nyumbani, akimbia haraka tumalizane na yeye. Sasa pia tungependa tu kusikia kwa washikadau wengine. Asante sana. Kwa jina ni Captain Omayo Francis, mimi ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kisii katika kitivo cha elimu. Leo tunapokea wale wanaanza mwaka wa kwanza katika chuo chetu, na tumefurahia mnapoona hapa wazazi wamekuja na wanafunzi kwa wengi. Chuo chetu kimejitayarisha hasa kuwapokea wote na kutimiza ujumbe wa serikali kuwa kila mwanafunzi apokelewe. Mmekaribishwa nyote, na wale mlikuwa na tashwishi kuwa tulikuwa tumepewa wanafunzi wengi, mumeona vile tumeweza kuwashughulikia. Chuo chetu cha Kisii kinachiweza, kimejisimamia, na hasa tukisimamiwa na Registrar Academic Affairs wetu Daktari Keronga ambaye ametia mipangilio timamu. Nyote mmekaribishwa. Chuo cha Kisii ndio mnapokuwa, na tunawapokea na mtapata masomo ambayo ni ya kitaifa na kimataifa. Asanteni na karibu. Asante sana. Tukimaliza haya,
Tulikuwa tunataka tu labda swali la mwisho tu kabla mtu ama mwanafunzi anapofika hapa na mzaziwe anapaswa kufanya nini na nini ili kukamilishiwa shughuli? Unapofika katika chuo chetu cha Kisii, unapoingia katika gate yetu, kuna wale tumepanga mascout wetu, St. John Ambulance, kuna wanafunzi, kuna ofisi ya PR imejipanga, utaelekezwa moja kwa moja. Hata ambao wale mtaweza ona nyuma yangu hapa, kuna kuwa na mpangilio. Kama wao umeitwa katika kitivo cha sheria, unaonyeshwa na kibao. Kitivo cha elimu unaonyeshwa na kibao. Wewe fika tu chuo cha Kisii, utapokelewa na kuelekezwa. Hakuna taswishi. Tumejipanga na tuko tayari. Naam, shukran sana. Wanaka kiujono mane kaka Weche chale school ni ma kata mbalaria nyima Kisii wang walos kod jonyuol mowuok mo pogore mondo gimbe giler wane kaka Weche chalo mbalaria nyima Kisii. Koka mano ang no wegi kanyo kendo ang en wach ma pod omedo luwo machiegni ang no wanyis jowinjo wa kod joneno magwa mag Ramogi TV gino matimore o seche mang no bed kod weche manyien mago masa par sa achiel kachiel kod masadi. Erokamano Crispin Otino, janeno mar neno kanyo kaka Weche chal mano ma nitiere kanye gwenge mag Kisii, mbalariany mag Kisii, mbalariany mag Kisii ema yudo kwan maduong' mag jopuonjre mariwe kod mbalariany higani. Gintiere kanyo kod kwan jopuonjre maromo 8,000 ka odiochieng' ma kawuono. Chenro gin mopogore matimre boma ma Kisii to kod mbalariany. Winjo kanyo tend boma ma Kisii oseketo chenro makare man ni nyamburko ok obedo kod dhungruok. Bende mbalariany ma Kisii oyango ni giseketo chenro to kod yot ne jonyuol. Omiyo ka en ng'atno matero nyathine mbalariany ma Kisii, chenro machon nyithinde skul en mano ma osechakore. Kik kidhi mabor. Ka waduogo nyaka nonro mar Ramogi dhialo higni 20. Wadano ni to chenro margi chal nade. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi. Ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Riwri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Chenro ni sironwa kod Equity Afya bade ma Upper Hill. An gi nyinga iluonga ni Frederick Dulo Lumumba. An a nurse by profession. Atiyo Equity Afya bade mantiere Upper Hill, Nairobi. Kawuoyo e wi komo nyuol. Komo nyuol en yorego makonyo oganda yiero namba nyithindo modwaro kendo miyo go okang' e kind nyathi mokwongo gi mar ariyo. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo. Kik bai. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best.
Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wach mabendo chakre kawuono e Kenya ka romo mar twak ewi lokruok machal ma kor lwasi mokelo kanyakla jotelo kod jokanyo mag pinje Afrika ochakore kar romo mar KICC Nairobi ka pinje Afrika biro kanyakla mar yango kenge mag resore ewi midhiero mag lokruok machal ma kor lwasi. Nyasi no chakore kinde moko kuom riwruoge moko mag piny owacho ng'urni ne ok onywand pachgi kaka jokanye kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Watudore kod jafwambo marwa Walter Nyambaga mondo mi onyiswa kaka weche chalo. Walter, ka iwinja erokamano kuom ayudo thuolo mar loso kodwa romo en mano mochakore pacho kaendi ne igeno ni oganda mathoth jotelo jokanyo ma opogore ne dhi yuoro kendo gie sani en romo mano ma igeno ni osechakore weche mag chal mar lokruok mar kor lwasi. Chalo nang'o Walter? Walter, ka iwinja intiere kar romo maduong' mar KICC kendo romo mar lokruok mar winjo no endo nyakora boka joang' wabiro ni kachiel mana ka owuok kar bago rombe ma KICC kama romo mabende dendo gi dholiech ni Climate Change Summit maradhai mabende dho wa mapacho kendi koro lieko ni chal mar kor lwasi mabende romo mokelo kanyakla pinje mag Afrika kama duong' en ni gin kod romo mar doyo kendo manyo yore mabiro kelo pogruok malach kendo ng'iyo ni to dongruok mar piny Afrika kalore kod chal mar kor lwasi chalo nade. En romo mabiro weyo ka oganda mathoth ni kod ng'eyo matut kata mana jodito mag tend pinje mopogore bende koro biro somo rieko ma ponono ni gidok e gwenge mag kata mana pinjegi to gin kod ng'eyo matut chenro makedo kod mani okinyi ma kawuono e hotel kod jatend piny William Ruto moloso malach ewi chal mar kor lwasi ka bende oganda mathoth osebedo kani kod penjo mathoth chal mar kor lwasi no endo en oting'a ng'ogi ne to gin ber mage mobiro godo ne pinyno mar Afrika to ahinya to Kenya to maduong' kar bago rombe ma KICC chal mar kor lwasi moseweyo ka pinje mag Afrika kaendi ni kod midhiero mopogore ka lidho ni mana wiye ka twak ma kawuono osebedo kogedo e chal mar kor lwasi ahinya marango kit kaka oro osebedo kokeo lal mathoth e pinyno mar Afrika pinyno e pinje mag Afrika mokelo kanyakla Kenya, Tanzania, Uganda, Zimbabwe e pinje mamoko kata mag South Africa ma oro senene e kinyalo paro chien kacho kit oro makedo kod mani noweyo kamoko kuom jamni mane opidhi kod oganda kachiel kod chenro mawuok nwengo mabiro kod pur bende ne koro ok nyal dhi makare to kendo bende chal mar kor lwasi no endo oseweyo ka seche moko kata mana koth mosebedo ni koth gun chiemo koro ok nyal chopo maber kendo kata mana bende gigo mawuokie lo machalo kaka mipuro bende ok nyal timore kalore kit kaka koth ma pacho ka osebedo ka dhi nyime kendo bende e chal mar kor lwasi no osebedo ka kikore osenwang'ore twak ma kawuono ne nitiere moko kuom iro mabende bedo e kor lwasi kendo bende miyo kata mana muya minyalo yweyo bende bedo kod rochruok kitudo kit kethruok mar kor lwasi machal kod mano kod moko machalo kaka mag jo wasungu bende jatend piny to kane kogolo twak mar luwo ni koro piny Afrika ema bende chieng' mahani bende nyalo bedo kod teko mabiro konyo pinje mamoko e loso teko minyal tigo de rundo masinde mopogore koro gin kod dwaro ma koro ging'e to kod lwasi bende koro ji ale piny Afrika biro motenore kod manyo Afrika nyalo okang' e bedo kod chiemo thuolo mag tiyo lwasi maber mar koro kongo kor lwasi mochielo kanyal kata mana pidho yiende bende bedo ngas mar goyo kang' mar neno ni pinje mag Afrika bende goyo kang' kata mana reso pinje mag jo Ingereza kachiel nyaka studio. Erokamano Walter Nyambaga kumiwa report ma chal kamano kowuok e karo mar KICC nyakwaro Ramogi joang' en romo mokelo kanyo jotelo mopogore mowuok e pinje mopogore jogo magin jokanye sekta mar weche mag chal to kod lokruok mar kor lwasi gitemo ng'eyo kaka Afrika to kod piny mangima kod lokruok mar kor lwasi kelo ber ne oganda modak piny nyime wadhi nyaka wach mabende Kenya mabende no yoro e romo no kaka ne oloso kane oyanga romo mar pinje Afrika mar twak ewi bero lwasi bende ne oseo pinje wacho ni ok ochopo singo mag keto
mar konyo Afrika. Lydia Okeyo ni Gler mathoth. One more round of applause to all the speakers. En romo mosebed kirito gi siso e pachoka. Romo mar twak ewi lokruok kor lwasi mano ochakore okinyi ma kawuono e kar bago romo ma KICC e boma ma Nairobi. Nairobi is a very interesting city. On one side, there is a full canopy forest. And on the other side, we have a wildlife national park. We keep the wildlife in the park because we have a fence. But sometimes, as nature would be, they break away from the fence. So while you are doing your morning walk, you might encounter a lion. Please be careful. Romo ni okelo kanyakla jotend pinje bura maya pinje Afrika, riwruoge bura kod jokanyo e sekta no marango weche lwasi ahinya to e pinje mag Afrika. We do have some protocol officers. E twak mare Maria Wayanga chenro matwak makamano. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo pinje Afrika ne Afrika ntiere kod fungu mar bero lwasi mar piny mangima kaluwore gi mwandu mani aluora pinje Afrika to mana ka pinje Afrika oyawangi ma otiyo makare gi mwandu go. Our strategic proximity to substantial reserves of metal and minerals necessary for the global energy transition makes Africa an attractive candidate to become a global hub in green industrial supply chain, from refining metals and minerals to constructing and assembling electric motor vehicles, batteries and other components. Jatend piny owacho ni seche osechopo mar twak ewi lal kod kethruok malokruok chal kor lwasi osebedo ka kelo ahinya to ne pinje Afrika kethruok mikelo gi pinje mag jowagunda. You all remember the North versus South, developed versus developing, polluters versus victims, and the whole of that conversation. We are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. Owacho ni kethruok chal kor lwasi oseduoko chien yuto mag puothe pinje Afrika gi 30% ka koro okwayo pinje mag jowagunda mondo yie obed gi twak mar winjruok e wi weche kor lwasi. Africa has witnessed a 1/3 reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Jatend piny owacho ni twak dhi mbele mar golo boke mar visa ne welo machope pachoka kaya pinje Afrika kaka yor neno ni pinje Afrika odak kanyakla kendo tiyo e yo makare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi Vihiga obila ma Muhae kaunti ma Vihiga osechako timo nonro ewi lal mar jaohala moro e bomano. Bernard Alubale ma en jaohala mar duka ma weche tudruok e mbui kata cyber cafe wachore ne olal ndalo 4 mokalo. Anyuola mare wacho ni gisetemo mar tudruok kode yo mar simu kata kamano pok giyude. Kasimbe mage bende koro lor ka giloso gi jofwambo tok ndiko dhogi e tesendo bila. Anyuola jaohala no majagni 32 koro kwayo ng'ata ma dibedo kod wach motenore kod lal mar wuodgi mondo mi ochwal negi yote. Thursday ndo nimepata ripoti kuwa Bernard Alvale mwenye ni bradangu amepotea. Mimi kama dadake nilichukua jukumu ya kutoka kwenda mpaka penye anafanyia kazi. Kufika hapo nikajaribu kuuliza, nikaambiwa ni ukweli alipotea, haonekani na hajaonekana pia. Nikaenda penye anaishi, bado nikapewa ripoti tu hajaonekana hapo na wala hakulala hapo. Niko na huzuni mwingi sana. Na sijasikia mtoto yangu anakosea mtu ama anafanya nini. Sijasikia tangu aishi huko kwenye anafanyia kazi. Niko na huzuni. Ndio naomba usaidizi kutokana kwa serikali au njia yoyote. Ile mtu anaweza kumuona, tafadhali atujulishe tupate njia ya kumuona. Naomba sana. Kapodwa ntiere weche magimbo ma piny Kenya, jagoro maduong' bura mar UDA Cleopas Malala
Uko jatend bura mar ANC Musalia Mudavadi to kod nyawadgi ma Ford Kenya Moses Wetangula mondo wuo kod duond buchego kendo riwre kod UDA. Malala wacho ni riwruok margi kod UDA biro jiwo kendo tego siasa e gwenge mag Imbo mar Kenya kendo ketogi e lwasi mar yudo chendo kowuok kuom piny owacho. Magi biro tok jagoro maduong' mar ANC Omboko Milemba ne chung' motegno ni duond burano ok bi wuo kendo ni giikore mar tayo chenro mar ndiko jokanyo mag tego ANC motelo ne siasa mag yiero mabiro. Karibu kwa chama. Najiunga na chama la serikali. Sitaki kutaja jina lakini kuna chama hapa mnajua. Party leader ni clan moja. Secretary General clan moja. Woman leader clan moja. Sasa biashara gani hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president? Mmetoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa kina woman leader ni pale, kwa kina secretary general ni pale. Ati mtaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ninyi watu wa Vihiga muamke bana. Sasa chama ikiwa chama ya Vihiga peke yake na Vihiga ndio the smallest county. Tena mnakuwa na chama yenu smallest. Sasa hiyo ni sarakasi tu mnadanganyana. Kwa hiyo sarakasi yenu yote, the end results, one family or two families zina benefit, an entire community mnazama. Why? Sisi tuingie kwa UDA. Ekindeni ma piny mangima dhi nyime kedo kod weche mag chido mag alwora ma ikelo kod jwelni. Riwruok moro e kaunti ma Laikipia timo campaign mar tiyo kod taulo mag ria minyalo tigo moingo nyadichiel kaka yo mar rito alwora. Okang' ma kamagi to kelo fuong'ruok ne nyithindo manyiri mawuok e dhoudi ma jopith mag jamni mawuotho koni kod kocha ma kuom kinde malach ok osebedo gi thochgi mar ng'iewo taulo. Tongo taulo gi kaunti ma Nairobi. Kalure kod nyithindo ma kalure nyiri 5,000 ma iluoko kendo itigo kendo. It's got a waterproof lining inside. Tunasaidia wasichana ambao hawajiwezi kutoka communities za wafugaji kuweza kujikimu na kujisaidia wakati wa period zao. Wanaweza kule. Tunashukuru kwa wawekezaji na wanasaidia facilitate hii mambo yote ya kushona pads na kuzipeleka mpaka kwa watoto wa shule ndio kusaidia kwa girl empowerment. Saizi kuna challenges za kukosa jobs, lakini at least to create some opportunities, tunapata jobs. Alafu tunasaidia kwa pads juu ya hao wenye hawawezi kujikimu kupata hizo pads. Wengine wanapitia challenges shags, hakuna pesa, hakuna mtu wa kutubaia huko. Kawadhi kagadha mchumi jodake gwenge karda ngore mama weni kod alwora mar boma ma Taita Taveta nikiluoro mar tuo ma nyaldiema kaluwore kod chido mar alwora e gwengego. Jodak nyiso luor bang'ne gitimo ler ka gichoko kan omenda mag taka. Piny owacho mar kaunti kuom rem choko taka e yo makare. Ka wegudi madongo mag ohala rem chwalo pi taka e yo mowinjore. Jodak siku hizi watu wa kaunti wakifika hapo kwa barabara mwisho wanakuja hapo ikani chini wasafisha na sana duru ndo wanalipa ambao ushuru wenyewe wanafaa ufanyie kazi. Juzi niliona hapa mazetu yamefungiwa biashara, kuna maduka zimefungwa hapa kisa tu kulipa ushuru, lakini upande wa usafi wamechemka. Maweni imekaa vibaya na bomba kubwa hilo liko mlangoni kwangu na naomba serikali chukua muda wao itusikize sisi watu wa Maweni kama kilio tulia kwa serikali, sababu mvua ikanyesha ama hizo zinazokuwa
kutoa ile harufu. Shughuli hii ya leo na hatari, na hapa kukisekana kwa hapa itaanguka vibaya, ndiposa tunalalamika kidogo na kuua sana Ministry of Education pia na public kati kuweza kuondoa tatizo hili, kwa sababu inakuwaje ndege inatoka mjini inashuka mpaka hapa kwenye valley, inashuka haina mahali pa kuingia kwa sababu kuna blockade pale chini, maji yapiti. Kwa hivyo lazima kutafurika. Kwa Ramogi wataka ni weche matimore sa gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno. Ngoma Wake en od jothum. Ngoma Wake akelo ni mix mofwes Reggae, Ja, Rastafara Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Wake Nyinga en Papa Weekend Wukich Tichario, Tichadek, Tichangwen, Tichabich Sapar Gidaka paga beach nyaka sapaga rio Warom Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni suramaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande ya Dagureti. Nashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasenti ya kanisa. Nilikuwa na ahidi mitambo yao si mzuri. Na ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hii kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro mar Migago. Jolendo mag Ramogi FM kawuono riwore kanyakla mar dhialo higni 20 nyaka ne yaw nyakalondo mar Ramogi. Kuom higni 20 koro nyakalondo mar Ramogi FM osebedo e ong'ala manyime e jiwo luo kitgi kod timbegi, kendo osebedo ka kelo weche manyien kod puonj makare ne jowinjo duto ma pacho ka. Ma en nyasi machakre sani kendo biro bedo ka dhi nyime. Wang'eyane kaka nyakalondo mar Ramogi gi lakseche gi oikore kolo. Aneno ka ichung' kama kare kendo aneno ka toki nyilni manadi Ramogi at 20. Daos paro ni usemoko gini karapodi pok umoke antiere ye kalor ka nyiso ni to en ang'o ma biro timore kawuono e nyasi makama. Mana kamano nyakoro miga juang erokamano Emmanuel Awinji kendo eyo makare kabisa. Kama chunge ni ekuma obag nyasi maratipo. Nyasi no endo mar hingo igni 20 mag Ramogi FM midendo ni kar chuny jaluo. En 20 years, good 20 years nyakoro miga juang. Chakre 2003 September kama wantieni. Kuma Ramogi Radio no chako dhie yamo. King'iye toka ka endi maler kabisa neno ka jogo komolonye weche duso osetio tich maber kabisa magi ketonwa Ramogi at 20. Gibatha ka endi neno kuma kek ma idhi ng'ad odiochieng' ma kawuono idhi ket kae. To nitie gima idhi kowego miluongo ni champagne kata jomoko dende ni champagne. Lich maratari nyakoro Ramogi Juang. King'iyo glasses kae osepang maler kabisa. To chenro ni wadhi riwre kod tim Bakndalo kaachiel gi Ramogi FM chakre saa 8 kanyo e wang'e. Gini dhi yamo live nyakoro Ramogi Juang. King'iyo ka endi be batha koni neno ka jothumbe ikore maber kabisa. Wantie gi jothum mopogore opogore, wantie gi Lona Cultural Group, wantie be gi Nyakusa Nyamama. Kopogore gi mano wan be gi jathum miluongo ni Awiko Hundwe gi jogo koma dhi miyo wathum modhi wang' achiel odiochieng' ma kawuono sama koro wahingo higni 20 mag Ramogi FM. Ramogi FM osebedo kamiyo wa weche manyien gi chenro mopogore opogore, omiyo wadhi bedo gi jolendo mopogore opogore. Jolendo gi chakre Ramogi FM no yaw mago eko jolendo machon gi manyasani. Jolendo masani oting'o Atito Kafaya gini, wantie gi Winnie Nyakapuonja, Lydia Akoth machon be wantie gi Janam. Gibro bedo kodwa ka chenro man Bakndalo ka wahingo higni 20 mag Ramogi FM. En wuoth mosebedo maber kabisa, waseyudo puonj, waseyudo thum kwa kum DJ Vic kamiyo wathum maber kabisa Ramogi FM. Mwenye kwa Ramogi Juang kama intie kikiwuog nikech kawuono e odiochieng' no endo ma kawarito ahinya kendo wasebedo kawarite gi siso. Wadwa chako mana miel gi oko kae ndino ka jothum oseikore maber kabisa. Jombakndalo be oseikore min Jakis. Uninoga mana min Jaki kende kawuono dhi neno nyaka Jaki wuon. Joge koma gombo neno Jaki obro bedo e chenro ma kawuono. Achiel kachiel nyaka Emmanuel Ochieng' e studio kanyo. Erokamano DJ Kola, winjo kiwacho ni nyaka wan Generation Z ilongo ni Gen Z wabro bedo kanyo ka wariwre kod Ramogi FM nyasi margi higni 20 chakre ne gichako weche mag lendo kendo kelo ni chenro mopogore opogore higa mag 2003 kane gichopo higni 18 ne ginyuolo nyathi masani bende koro walose kendo obedo ka kelo chenro mag achiel kachiel chenro mar Bakndalo mano Ramogi TV. Kendo adwani mondo weche manyien orum mapiyo nikech kowuok ka kawuono an bende adhi miel kendo kek no nyakang' ne ng'adi kaka owinjore. Wadhi e pap gonde ariyo mag jotugo Jules Kunde kod Robert Lewandowski nokonyo klab ma Barcelona loyo klab ma Osasuna